Wadhi kaunti ma Kisumu kama wedo ni do mamalo ma Kisumu ng'ado ni obiro chiwo lai mar winjo buch neka mar Baby Samantha Pendo chieng' tarik 26 mar dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Omido ong'ado ni dono biro golo ng'eto mare, kata kamano tok yango ka chije ma bende tudo gi nek mar Baby Pendo osemi oboka duto mowinjore mag burano mago moting'o neno mag ji 33 ma be apisi mar jamin buche biro tiyo godo yalo burano. Bende jang'ad bura Omido ne onyiso okinde mag riwruoge mabiro chung'ne familia kod jogo mane oroch ratich gi burano mondo ket andika margi kamoro achiel eneno ni burano ok odigni seche ma bende biro chake. Bura mar nek mar Baby Samantha Pendo nochakore tok yiero maduong' mar higa mar 2017 kama ne magina omake Baby Pendo ma bende mane en jadweche 6 e kinde no, kaluwore gi rakruok mar obila gi jopiny kadak manyalenda e boma ma Kisumu. Obila ma bende nodonjnegi oting'o John Chengo, Lina Kosgei, Cyprian Wankio kod James Rono duto masani yalo burano oko kod rambuna mar shillings milion 1 ng'ato ka ng'ato. Now, in respect of those entities and council who are appearing or who have informed the court that they are appearing for the victims, I will direct that you will be at liberty to make a joint formal application to address the court, and the court shall determine the same and set the parameters thereof in line with the case of Lendrix Waswa. 26th January, I think we can take that. We mentioned a pretrial direction on the 26th of January. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So then, thank you. I think we are done with this.